Kenya koro nyalo dhi e kuonde luto ombulu magi nyinge ng'iyo mondo mi gidhi ging'i nyinggi motel ne yiero maduong' chieng' tich ariyo juma manyien mabiro bang' duol matayo yiero kod kiewo e pacho ka IEBC meno rijista mag jogo ombulu odiochieng' ma kawuono. Chris Owino miyo waler. E twak mare kod jofwamb weche karo ma Bomas, Commissioner mar IEBC Professor Abdi Gulie olero ni jopiny koro dhi yudo thuolo mar ng'iyo nyingegi e rejista mar jogo ombulu kochakore odiochieng' ma kawuono. Register of voters has been pinned or is being pinned at prominent locations in all the polling stations, and this follows the closure of schools from today. This therefore means eligible voters are encouraged to check and ascertain their details. Chenro mag keyo gik yiero mabiro kaka masinde mag yango nyinge jogo ombulu e pacho kae bende dhi nyime. Preparation and dispatch of the KIMS kit for the general election is currently ongoing. Some of the KIMS kits have already arrived in the counties. The remaining ones are being dispatched in the course of this week before end of the week. Kaoloso e kindeno, Commissioner mar IEBC Justice Nyangaya olero ni mana jogo ombulu manyinge gini e register ema biro yudo thuolo mar goyo ombulu chieng' tich ariyo juma manyien. An opportunity had been given to them during the verification to correct those. If they did not do that, there's no way in which the Commission will have known that their names are not in that register. So they will not vote. IEBC bende oyango ni chenro mar yango nyinge jogo ombulu idhi tim kod masinde mag KIMS kit ma ok register mar book. Electronic voter identification is what will be used during the voting day, and it involves the use of an individual's unique biometric and or alphanumeric details. Ikrok ne yiero mar juma manyien dhi chopo ong'ala mogik chieng' tich adek e kinde ma otese duto mag goyo ombulu dhi molo e pacho kae. En tielo mogik ne ikrok ne yiero maduong' madhi timore tich ariyo mar juma manyien kendo duol matayo yiero e pacho kae IEBC dhi chako bawo rejista mar jogo ombulu e kuonde luto ombulu duto 46,229 e pacho kae bang' piny owacho loro skunde mag primary kod secondary odiochieng' ma kawuono. Chris Owino, Ramogi TV, Bomas of Kenya, Nairobi.